dhano gi kitgi. Ka koko ng'eny to kata joma dwa no wach adieri koro ng'wony ok gidwa wuoyo nikech koro giluor. To adieri makende en ni William Ruto e weche mag uchumi osetimo maber. Nodagi weche mag subsidy mar consumption, nodhie subsidy mar production, mbolea 2,500 kowuok 7,500, waneno ber ne kawuono. Omiyo uchumi ni e yo makare, but adwa nyiso jothurwa e yo makende ni kawadwaro ni mondo wabede apaya makare mwaneno go mbele. Kik wawe William Ruto odogo yier ka waonge kore nikech idok yiere. Ta wacho gimoro ni nature boss vacuum. Kuwuok ka joma noringo ka e kubro ng'ene kare no giringo ni William Rach. Ne giringo no donjo ka. Gidhi duogo. Kendo wuok ga ne to donjo. Kik watim makosa no. To kae to kamacho osedhi otimore. Ker moyier safar mar ariyo ing'eni koro dhi kotieko. Onge gimo duogo. So kamoro bolruok no manyo yiero kendo nyalo bedo maonge. Kuro ikiri oko chuth. So ber ko dogo yiere ka wan kode mondo mi wambe wago kwan mambele kucho. Nikech wuoth makinyi chako kawuono. Wachak gore puksen kaka joluo. Ere kaka wanyalo loso osiep makonyowa. Bade wacho ni an ang'e ng'ama nyalo mako go osiep. Make osiep madieri. Ing'eni kata an kabedo osiepi Trevor, tabedo kod higni 5. To inena maka go suit, inena maka timo gigega, to ito kech ka in me batha to ka penjo to ipenjan to esbono kimiya gimoro amba chame. Ne bwana ing'eni bang' higni 5 tijni ni maweni. Koro beda mos. Koro inyisi kibedo mos itwe mana nim irito. Ma higni 5 rum. Kato gimi singo nani bende wacho ni kendo onge. To in ma ng'ate mako go osiep kata higni 2 pok ochopo. Ose bayi gi ma, ochako bayi gi ma, to osiko libi ma iwe ni dala ni chalo ode. Sama thin kato kao nyaka agulu mokene. Omiyo jaluo pok no mi jaluo. Ni mwandu mar piny kae miyo nitie gik moko ma wang'eyo mane wakia. Kawuono adwa nyiso nyikwara Mogajwang'. Ni nitiere chenro mag sirkal moko ma ok ibis nene budget. Ng'ato biro ni wadwa konyo wan gi climate resilient project, wadwaro counties mwadhie. Jogi ne dhi mana pinjo Rabuon kucho. Koro kidhi penjo ang'o momiyo pi mochope dhot ni. Homabay county kata Siaya en atamalo 10. To kidhi malo got kocha ten atamalo 90 gi wiye. Iyudo ni jogo makonyo neno ni pi ochopo ka. Osego tach kanyo higni 30 gi wiye. Koro ka sani ne gibiro kendo gidhi e county wa Kisumu, gidhi e county wa Homabay, gidhi e county wa Migori. Idwa ni magi te wawe. Gini ok en ni ng'ane obede komcha. Bedo kamigo e mbaka, jikon kamitoke. Miyo inyalo ng'e ni gimoro biro ka. Kata kapok ochopo, kata ikori ne. Inyalo ng'e ni ndechegi gi ndechegi idwa losi. Omiyo sami loso mamoko gi to losnwa mekwa. Ero kamano jaduong'. Sakoro ma wang'o FCPS bodo molo jalonyo weche mag uchumi lero wachno maber ahinya. Koro mane kama weche nuro mar duol an kaka pile nyinga Trevor Ombija. Jandingo panga jonyakach dendo Ombija tae nyakwar guok ocha pesa. Daddy Cool biro bang'e.